Ero kamano kukitere Mukitivi koderu injo pachi aria deka uchiel nonone kakinyalo yudo. Jang'ad bura Diana Kavetza mar doho ma Kibera koro tamore weyo achije moko adek gi rambone ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Tok achiel kuomgi manyinge Dave Kalo buogo ngima Allen Mulama mawuok e apis jamin wach ni obiro negi. Jafumbo marwa Efi Nyakidi lero no wachni. E doho ma Kibra achije adek mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Diana Kavetza. Ebelo Chieng mong'ere ahinya gi nying ma Dave Kalo ma bende en director ma Lake Basin Development Authority, Edwin Odhiambo Duor kachiel kod William Shigali nochwal mar fwenyo kapo nono doho nyalo weyo gi rambun kaluwore gi okang' ma apis jamin wach kod apisas mago kwach kich osegoyo e nonro margi. Apis jamin wach kata kamano nokwayo doho kindala 7 kod 14 mar mondo mi achijego timnegi nonro mar obwongo. Paro ma bende okinde mochung'ne achijego e bura no wito oko wirani osedinegi kuom ndalo 35. For the 3 of them, and be placed on records before we proceed to be taken. You can have the order directed to Madara. We have been in police custody for the last 35 days. Any further minute from today will be a gross violation of their constitutional rights. Motelo nengeto majang'ad bura Diana Kavetza apis jamin wach nolero ne doho ni achiel kuom achijego Ebelo Chieng kata Dave Kalo nobuogo ngima Allen Mulama ma bende en achiel kuom apisas mag apis jamin wach ni obiro negi. Ma tok Mulama kwayo doho mondo mi kik chiw rambun ne achijego. One of the suspects Ingwado, who the slender gentleman who was submitting to Osborne, who he was. One of the suspects inquired. Ingwado, who... I want you to say his words, exact words. What did the suspect say? Huyo ni nani huyo mwenye hataki tuachiliwe. So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said huyo tutamuua. Eng'eto mare jang'ad bura Diana Kavetza nochiwo chik ni achijego duto omedi negi e od ang'ech ma industrial area kendo nyaka timnegi nonro mar obwongo. Kata kamano achich Ebelo Chieng norid ni ibiro din ne kar kende kaluwore gi tim mar buogo ngima Allen Mulama. Burano ibiro winj tarik 17 dweni. I have no reason to doubt the court orderly. He has no interest in this matter. I therefore believe that the third accused indeed uttered the words "Huyu tutamuua." It is on that ground alone that the 3 of you will be denied bail at this juncture. The 3 of you will be escorted to Nairobi remand, where you will be remanded until medical assessment report is availed. But importantly, the third accused will be isolated. He will not share a room with anyone at Nairobi remand. Ekindego, okil mochung'ne achich mokwongo William Shigali e bura nolero ne doho ni apisas mago kwach kich notiyo gi teko mathoth e kinde mane gimake. Gino manokelo ne hinyruok kuonde mopogore opogore dende kendo nokoyudo thieth makare. Komachielo e doho ma Milimani Bore Nairobi achije mamoko ariyo ma bende itudo gi nek mar Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Margaret Muigai. Muigai nochiwo chik ni achich Alan Ogola ma bende en jachiw arita mar mosenindo Were kod nyawadgi Isaac Kuria bende timnegi nonro mar obwongo motelo ne winjo burano tarik 18 dweni. Achijego ibiro timnegi nonro mar obwongo e kar thieth ma Madhari. Kata obedo ni achije moko ariyo mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nyowe thuolo, doho koro chiwo chik ni achije mamoko 5 nyaka kuong timnegi nonro mar obwongo e kaburano dhi nyime. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi.